sirikal mar Manywando yudo. Bende nyalo nyiso ni 2027 bende loch maket kod mama waneno podi wabo bedo kwaneno nikech ok wanyalo wacho ni kom mar MCA tin. Ok en kom matin ahinya kalo ni jopiny en mana duond bura ma aparo ni pok okawo kata higa achiel to nochungo ji to jopiny oyiero jogo. Nyalo bedo ni 2027 koro bo bedo yo machalo nade. Matiende ni en bende obiro kod oteku, obiro kod mbi. Kata kamano mak paro no gi kanyo arwaka Felix Etwak. Felix in kor kakori yiero madundo no bedo yo machalo nade to kit loch man waneno loch ma wanyalo wacho ni duond bura mano mar sirikal mar UDA no yombo gwenge mopogore opogore to broad based generally bende no yudo loch gwenge mopogore opogore. San an kikora kendo kipacha en loch ma obvious nikech kineno sirikal dwani broad based government to king'iyo broad based government emoloso sirikal matiyo sani ting'iyo ka ing'ata achiel kaka inyalo yudo example kaka Kasipul anan jirand Kasipul kani ng'iyo kaka itimo election kacha kata ni itimo campaign e Kasipul to ni yudo ka ng'ata achiel onywakne gi jotelo mang'eny saidi kendo nyalo yudo ko jomo owuok e sirikal ne nitie Kasipul ji te ne nitie Kasipul mar gone Boyd campaign en ni wapako Boyd kendo yiero no dhi maber lakini ok apar ni manyalo determine gima biro timre 2027 nikech 2027 ng'a biro biro mago touch Kasipul kendo onge ibiro chung in iwuo mondo imany kari kanyo ok apar ni nitie buok moro ma ji obedo ga nikech an to kikora nang'eyo maber ni Boyd mane dhi yombo Kasipul.